Tana River wadhiane e gwenge mag Nandi. Jopith mag dho chak e gwenge ma Kabiyet e kaunti ma Nandi obago ng'anyo ka gigolo ywakgi e wi dok chien mar nengo mar chak kod telo marach manitiere e riwruok matayo ohala mar chak e gwengego. Jodago nobago ng'anyo nyaka e apisi mar riwruok mar Kabiyet Dairies kama ne gidwaro mondo migi duoko e wi omenda malewo kod duoko piny nengo mar chak kata obedo ni gikelo chak e wang' sa. Kaluwore gi jopithgo, nengo mar chak oduok piny kowuok e siling 45 nyaka siling 35 kuom lita ka lita. Kendo bende wacho ni kuom dweche 4 mokalo pok giyudo chudo margi. Gikwayo jatend migawo mar riwruoge mag Saga Simon Chelugui mondo mi odonjre mar resogi nimar moko kuomgi ok nyal kata mana tero nyithindgi e skul kaluwore gi yutogi mani piny.